kaunti ma Baringo. Joyce Odur, Ramogi TV. Kopurwan mane gwenge manyandwat mago marokake ni piny owacho mar kaunti ma Samburu chako chenro mar chiwo ngamia ne jopith mane owito jambgi e kinde oro kaka yo mar jologi kaluwore kod lal mane giyudo. Jopith go mi ngamia kaka yor chulogi kata chungogi malo kendo e yor yuto margi bang' yudo lal kokalo e lwet jokuo jamni kod oro mager mane osebedo ka okwako gwengego. Odiochieng' ka odiochieng' ka piny oru, jopith ma Samburu osebedo ka goyo kwano ka giyango lal magiseyudo kaluwore kod jambgi mosekwal kod mane oro nego, ka wich bar magin go en kaka ginyalo chung' kendo gino makoro miyo piny owacho mar kaunti nochako miyogi ngamia kaka chudo kaluwore kod lal magisebedo ka giyudo. Wamesaidia sisi kwa sababu mali yetu yote imekufa na jalali, kama wamepewa sisi ngamia. Sasa hatuwezi uza, tutaenda kusalisha mpaka upate maziwa ya kuuza naye. Ngamia afadhali kwa sababu wakati ya kiangazi hawezi chukua yeye. Ngamia inastahimili njaa kuliko ng'ombe na haiwezi sumbuka kuhamahama. Tuko nao tu hapo kwa nyumbani na wakizaa tutapata maziwa. Jakom mar komiti mochung'ne weche mag pur e od bura mar kaunti ma Samburu Kaunda Lemparasio ojiwo jopith mondo mi orwak pith mar ngamia kaluwore ni en le manyalo dak kata mani kinde magoro. Samburu County vile mnajua kuna vitu mbili ambayo inakuanga shida hapa, tuna kiangazi na tuko na wizi ya ng'ombe. So kama serikali tumeamua kutumia kuleta hii ngamia kupea watu, kwa sababu kitu ya kwanza bandits hawapendi ngamia, hawapendi kuchukua ngamia. Ya pili ile kiangazi inakuanga Samburu hapa, ngamia huwa inafanya mzuri kwa sababu ngamia inakaa muda mrefu bila kunywa maji. Tunataka for the next few years tunahakikisha kuwa tunaendelea kununua ngamia. Mwaka hii budget inakuja tutanunua ngamia zaidi ya 1,000 kupeana tu, so that watu wetu wakati kuna kiangazi ngamia inaweza kaa muda mrefu hata wakati mvua inakosekana. So tunataka kubadilisha zaidi ng'ombe iwe kidogo na ngamia ikuwe mingi. Gavana Masamburu Lati Lelelit kata kamano jiwo joma oyudo ngamia mondo mi oritgi maber kendo kik giusgi aoyaye mondo gibigi yud resruok e kinde mabiro. So tunaomba watu wetu sana wasiuze tena ngamia. Ngamia ni breed mzuri sana kutoka huko Somalia, mali zingine. So ngamia iko na maziwa mingi na tunaomba watu wetu waache kuuza ngamia. Restocking ni muhimu wakati hii, wakati watu wengi wamepotesha livestock yao, na tunaomba watu weze kutusaidia in terms of restocking ya ile livestock tumepoteza wakati ya drought. Nyaka gia sani familia maromo 250 oseyudo mich mag ngamia kowuok kuom piny owacho mar kaunti ma Samburu mondo miyo jolgi kaluwore kod lal magisebedo ka giyudo e lwet jokuo jamni kaachiel kod oro mane olal kod ngima jamni mathoth e gwenge makono.